Ng'anyo mar jotije mbalariany mar Technical University of Kenya orumo bang' telo mar UASU kod KUSU chopo e winjruok kod migawo mar somo. Moyangi apise mag migawo mar somo kama jotelo mag KUSU, UASU kod migawo mar somo noketo sei e winjruok margi. Thoth winjruogni chako bede tim dwe mar 7 higani ka osara ma jotich ma oselewo kuom dweche 2 to gidhi yudo chakre odiechieng' ma kawuono. I want to officially announce to members of the public and academic staff at Technical University that the strike is over. We have come up with a plan that we strongly believe is going to salvage Technical University of Kenya. Any matters pending which perhaps might have not been exhausted by this discussion, we shall continue to engage until such a time that we attain a satisfactory end. 3, it is our expectation that all parties to this collective agreement pay fidelity absolutely so that we make TUK a better place.